Ndimi mana jotende pinje ahinya nyama pacho kama osekadho ngi wachni mogik. Erokamano, aparo ni president notimo gima kare kendo nokotimo gima out of order. Adieri manitiere ni Raila no win election 2007 to no mai gima Raila ne challenge go ni imae to gima ngamo mai no kendo chako dogo tiyogo. I believe ni Raila no win election ma tok 2007 and I believe ni nyaka ma 2022 Raila no win. Koro Raila nyocha president bende king'iyo mos Raila osabedo president 2007 nyaka sani ko Nyasaye omawa godo ni nikech president manyo gidhi mar Raila to immediately gimanyo ng'amanyo gimano mondo giti king'iyo kaka nyaka nyo Raila donjo kata broad based government at least chumi mar Kenya nyocha ko ringo maber. Koro president Ruto nyoko timo gimoro out of order nyotimo gima honorable. Over the same Ruto has challenged us as Luos. Adieri kiwinjo history the late Jaramogi notho to nen vice president. Committee no kwayo serikal masechego mondo mine mi the late Jaramogi state burial to ne gidagi. To Ruto kanyo kwa tuneno kaka Ruto nyotimo mokonyo. Debed ni serikal wek donje yik mar Raila en gima denyo wan kaka party mar ODM denyo kwa nyalo. Kalori kaka era manyo er godo Raila. Nyiso ni jo Kenya de kaw kata baba di podan go ma oda. Koro president otimonwa gima ber omiyo akwayo oganda wani ni adieri manitiere ngato kutimo ni maber timenya ketemne maber. An baba nyowe ya serikal abro bede serikal mogik adwa kwayo prime cabinet secretary marwa Musalia Mudavadi. Mana mapio. Ntiere nyithi Kenya momak Uganda. Agombo ni cabinet marwa mondo intervene mondo nyithi Kenya go oduo Kenya mondo gimbe gibegi ywag Raila. Mogik oganda luo wabeduru gi kwe wa monuru baba kenda medo kwayo oganda luo ni watimuru kao ndalo mang'eny kawa mon baba ma at least ywago moyo go baba kata